gi Jokristo yawa. Migogo biro ywago wadgi. Omera migogo chako ywak. Obiro dhi apike mokele nyaka dhoodgi. Ka piny osekele, piny orwenya, piny orwenya ma piny to dhoodgi temo chung' ya piny orwenye. Waduogi ni gigo tiena mar nono jowadwa. Ni piny orwenye to dhoodgi te ber tie. Koro koro wabielo piny rwenya, piny rwenya ma piny orwenya, piny orwenya ma piny rwenya, piny orwenya ma alodo lodo. Amalo nyaka yawuoyi. Migogo ywage ywak mar iwuoyi. Mago biro pogo miyo. Chokruok haleluya. Koro koro wabielo alodo lodo. Ere e chameuru, chameuru. Chameuru, chameuru. E e e oneno, chameuru. Chiemo no pang dhogi migogo. Chiemo no pang dhogi. Ok wadagi mondo iywago wadu kata ka otho, kata ka wuoru, kata ka ang'o, ywage. Osiepna ywage kaka Jokristo. Haleluya. Ywak ka ng'ama Jakristo. Ywage ka ng'ama Jakristo. Ok iywak ywak mapogo ji. Mano rach malich. Ywage ywak maber ber. Joma mineno mikone mikone gi nodong' ni nodong' nyaka uragi. Jogi te nothagore kae to in dalau. Nothagore malich motimo ma to gi ma to gi ma. Emomiyo lendo owadu ni koro dwa chomo yo gede riel moro maber ber. To koro kibiro to ikia gi okang' mane ng'ato ng'ato okawo. In koro kibiro dong' odong' odong' e e e e odong' e. Kawira ka malo nyaka piny. Odong' maduong'. Odong' odong' chame uru chame uru chame uru. Ibiro bathogi. Mako winjo mako tie, mako biro, odonjo e od owadgi. Kodonjo. Chiemo mane dwanyore. Ata Nyasaye wegi ne Nyasaye ok ochweya dichwo. Ande ne ochweya dichwo, akia dhako mondo adaggo. Ata bila ok anene ga ariyo. Apenji, iduogo ya odi, ibiro e chiwo uma, ma dalau. Ing'e ni chiemo madwanyore to gidago uma mowadino. Kendo ing'e niya, ogeng'o ogeng'o mi wich udi kia kiaya. Odine onge dhakoni, ouma mowadu nodedi koro piny nono. Dikoro nyago kama, chamo kamo kabore ni makomulo. Masai ni kabore ni makomulo. Kikine dada ha, ango la oye tilo habene na. Ne, dhakoni omako kama tek, ogeng'o nowadu, kata owadu were ndara kamano. To ji koma e to ng'ani, e ng'ani neno ni nigi dhako maber omera gi nyithindo. Ng'at yudo oluori aluora. Dhako, onge gima umo gik moko. To giwinjo, dhako onge yawo. Osito wacho. Eh, kosa ni ne nade ta iko mono te. To dhako onge koyo donjo, aonge ne, bakona kaya mana ha. Dhako, onge moumo gik, emomiyo gigogo. Kibiro dalau, kata iyudo ka chiwo madwanyore, weye gi dwanyruok ne dho. We tuo jomoko mondo ogore. Haleluya kanisa. Gik moko ni riek, riek ang'o? Giloso odi kiriek. Dhako mariek loso ode. To ok ibi in migogo, koro kidonjo e od owadu, koro kidwa neno gik maricho, gik machal nade, to uma to ni kato ok ne gigi be pok omulo ne kata nyar nade. Gidak, gisewinjore, oumo yie gi gik molilgo, ochamo achama. To kidware ang'o in? Ited gik maler go dalau, ited ne chuori. To ok ibi ka bi tuwa gi chuora, to chuora to chuora dago maber, maonge wach moro oyie gi gigo molilgo, gi kaka lilno, oyie. Oyie gi kaka lilno. To giwinjo, oumo yie gi kaka lilno, to odak adaka kode be ok openja. Ousko biro neno anena. Ele oruga kalo ne diere ni chame. Rwak ok dew gimoro. To in kibiro, ni an mae, an chiemo mane yawa. Mama, dala ka to udakie nang'o? Odok ir min gi. Ni dala ka udakie nang'o? Min gi moro an ka en. Wuoye nya wuoye nyathina, ase wuoye ma, ase wuoye chiemo mane, ase apenji. Koro uriworu udwa riembo chiemo uma. To uma to chiege ni dwanyore adieri to pok owacho. Be pok otuomoni? Rwak chiemo achiema en gima odwang'o ema ochamo motedni ema ochamo. Donge iwinjo? Rwak gi dhako koa oko to yawne dhoot, odonjo, orito ode. To rito kisieko to ia odi kuma ji lere gi chuori, ibiro ka idwaro ler ka. Migogo kidwa konyo, kony dalau e yo moro amora. Ne, wanyisi migogo mana konyo dalagi. To dwaro yomo mag thuol, idhi tuo ng'ato gi chiege. Donge iwinjo? Buk mar Joshua, mar Joshua, duogo e buk mar ang'o? Mar kiang'o, bug miluongo ni Mathayo. Mathayo 19 wes auchiel. Som wes. Go wes ka wadhi. Okona ang'o? Mathayo, Mathayo chama imanya, manya. Owacho kama. Owacho nang'o? Kamano koro, Eh. ok gin ji ariyo, Som wes. to gin mana ringruok achiel. Som wes. Kuom mano, Kuom mano. gima Nyasaye oseriwo, Kik ng'a. kik dhano pogi. Mano en. We donjo e gima Nyasaye oriwo. Moriwo jogo gi lil gigo te. Ma ema oyie gi koni chwore no te. Kendo samoro ber ma mondo wadhi mondo ogore piny mina uma chon nindo kacha. Ma mina uma go luore moro. Otis tiyo godo om wuoru. Oyie gi gigo te. Oyiego mon yiego osiepna. Mon kawoga misigo. Mon chak mobi. Otisero mak ka wiyi. Ah, ka wiye no pek. Imakane ka tiende. Wuon otis. Wuon otise. To kawuono kitemie wan ji ariyo kende ng'ama dang' temie yawa ting'e kata wiyi malo. Malo. Tingo. Tingo. Koro mane tatim nang'o nyarwegi? Koro ma sida, ma sida, ma sida omako simu. Er, er, wuon toto. Owadwa nindo kata tek ohewa. Ma wuon toto ni makonyi, mating' jal ne mon. Oyie kendo oome. To giwinjo. To winjo kibiro, ni an magi, an we ketho od ng'ato. Gima Nyasaye oriwo, kik dhano pogi. We donje, gi riekoni, we donje, gi ng'eyogi. Dhi los odi. Ka in gi gogo, dhi los odi kucho. Mondo gibi wane kaka iloso, kaka iluoro churi, kaka ilerno. Wane kaka ilerno. Samoro to be iraracha ma kisego iseyo od ng'ato. To nyie to noyudo dhako maber maber. Maber ne oro doko ne mono go wadni. Mana ka ji ng'eyo dikono ma ma dok chius. Ma chius. Ya ng'ama noyudo nyar ng'ani malich machalo kamano. To odak us maber malich. To gini, odak us maber, oluoro us. Kaka inene no gi dho us kodhiek kamano. Oluoro kabisa. Popo nowuok. When daddy, when dad, when dad, ya ng'ato dwa neno kaka wuon daddy. When daddy cha when daddy, obaro luor. Apen. Oluoro wuon daddy, wuon daddy nodado hema, kong'o nodado mowe nono. Ma kata ka biro kendo koni ma to romo gi wuon daddy. Odadore. Wuon wadu nodado, dhako noluore. We donjo e ot ma ok ne winji nyathiwa. We dhi donjo kamoro. Kidwa loso dala, tim kama. Ne migogo mane odonjo dalagi to oloso. Joshua ariyo. Som wes wili. Dhi nyaka wes 18, wach chakre wes 1, to in dhi nyaka 18, mondo wakal kanyo. Owacho nang'o? Kendo wasayi kanyo piyo piyo. Be tinwang'o Joshua. Joshua 2:18. Wacho nang'o? Ne giwachone niya, Ne gikone nang'o? Chieng' ma wanadonj e pinyni, Au, kaka gino gie kore jowadwa. Mae kama Joshua ore jombetre. Ni ringu dhi Jeriko. Udhi ung'i ane kaka Jeriko chalo. Wadwa dhi kawe. Nikech weche matimore Jeriko ka oseolo Ruoth Nyasaye. Ojok owuoye. Koro teluru ane. Udhi une an to joma ni kanyo chal nade. Be wanyalo kawo kanyo? Omera jombetre nodhi. Adieri ne gidonjo. To Jeriko nokethore. Jok oneno. Jo Jeriko oneno chuogi kodonjo od mamani. To kodonjo, jo Jeriko nokethore ma gin chuogi e mondgi. Jowadwa ne wach matek. Kae mama miluongo ni ng'a Rahab. Rahab nokawo jogi morwako e ode. Osiepa kare jogi noneno jogi be kadonjo e od Rahab. Jogi nobiro nyaka od Rahab. Ma gigo Rahab, welo moko donjo ka. To wan magi mondewa. Golnwa gi oko. Rahab kare nopandogi. Koro ka Rahab opandogi, to gimenyo amenya mar Rahab okone, Jok adier gidonjo ka to gikalo. Law gi uru. Sama jogo lawo jogi, osiepa Rahab otemo matek mopando jogi ma joka ne ok oyudogi. Kaeto jogo kone niya, soma ne 18 no ema wadhigo. Owacho kama, Okone ang'o? ne giwachone niya, Gikone Rahab niya, chieng' ma wanadonj e pinyni, Nyarwa wadhi wadhi duogo ka. Wadhi duogo gi nguvu mang'eny mok mwabiro go ni. Ma koro to ok wanapondo ne ng'ato. To nyaka- Ji mone dhi mos. Ji monenowa manopondonwa. To sani to wan mwapondo. To wadhi duogo ka ma ji nopondi. Wadhi duogo ka. To in nyarwa gi timbe timo ni. Soma ne buk. to nyaka itwe tol makwarni Twe tol makwarni. e dirisa kama Igol ilorwaeni, Som wes. kendo ichok wuoru Kaeto ichok wuoru gi meru gi meru gi oweteni Goweteni. kod joodu duto Ok iwinj. mondo gibed kodi e odi ka. Mane. To giwinj. Okoni chok meru gi wuoru idwa tony go. Mano miluongo dwa tony gi dalagi. Asoma ne kaka otony go. Duogi e 6:22. Som. Ng'ane ng'ala kamano. Ng'ane kamano. 6:22. Wacho nang'o? 6:22 Wacho ne. wacho kama, Eh. Joshua nowacho ni jombetre ariyo kande Mano sama gibiro gitu kaka wacho ni cha. Ma ji koro dwa ringogi. To sacha be giringo jo Jeriko. To sani jo Jeriko koro dwa ringo. Osiepna jogo biro. Ka jogo osewuok biro. To Joshua golo jok mane mama cha okonyo. Okoro mana ung'eyo od mama cha ni wang'eyo. Mama ok nyal tho gi jogene. Mama noyudo ni okony. Koro kapok wadhi kanyo pok waoro kata mbom. Gimutim ringo tel. Tel kundu gol mama cha. Kuyudo kotimo kaka nowachone ni otwenu gimoro munyalo ng'e go nikech udi chalre. Kane uyudo kotimo kamano, otony. To kane ok otimo, sauri yake. Kendo nodonjo kanyo gi mach. Dwa weng'o te. Koro kane ok otimo, ok owinjo duol mano owachne. Soma ne buk ng'at Nyasaye. Joshua nowacho ni jombetre Okone ariyo jombetre kande nang'o? Mondo odhi e od Rahab Som. okele kaachiel gi joode Som wes. kaka ne gisesingore ni ginitim. Kamano. Omiyo yawuowigo nodhi Ehe. mogolo Rahab Ogolo Rahab gi wuon gi wuon kod min gi min gi owetene gowetene. kod ji duto mane ni Kanyuoke kode. winjie gigo. Kae tang'o? Ne gikelogi duto Ne gikelo gi duto mi giweyogi e kambi mar gi jo-Israel oko. gi yo ka Ka oko. oko. Som wes. Eka ne giwang'o Ne dala giwang'o dala jodalawa gi gik moko duto manie gi gik iye, moko duto manie iye. mak mana fedha Ero. gi dhahabu Som. kod gik molos gi mula Bo. kod molos gi nyinyo Kamano. ema ne gikawo Kae tang'o? mi gikano kar keno Ero. mar od Ruoth Nyasaye. Dhigo wakal. Kamano Joshua Ehe. noreso ngima Rahab Ogeso ngima Rahab gi joode gi joode. kod ji duto mane ni kode Konyo dala. Mano migogo makonyo pacho, konye pacho. Konye pacho kone chuori ni osiepna kama wantie. Dala wakuche nyithindo kala ariyo. Watim nang'o? Okonye dala in e konye ka jaduong'ni. Ng'ama nade mabure ma kakoro kata liel ema otami wuok idhi e ka jaduong'ni. In ng'ama nade? Dhi e ka jaduong'ni. Dak mon munenogi beyo un nyakado dhako kiluwo bang'e mitoneni giluwo bang'e e liel dalagi. To gimoro notimre marach ni kom otamore. Nyathi Nyasaye ni koro dichuo biro kom onge. Ni to ogirere oluwore gire kama ong'iyo ji. Oyiengore e sijema kama ong'iyo ji. Mit oneno otoma ywak. Uchalo mana mana. Josia. Achiel macha ina. Macha moluwore e macha. Macha moluwore e macha. Koro ibe webede dichuo, webede or maluwore e hema. Bed or malong'o ma kata kidonjo to bas pacho sakni. Jachik chokruok koro aberu mamos. Mano jakoyugi modonjo. Donjo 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 un koyugi. Donjo jamos obere chiege romoni. Eh obere donjo. Obere wewergi. Itelenwa nyaka wacho haleluya itelo. Yawan wang'ung'i ka, wang'ung'i ka mano jakoyugi. Ema donjo. Jakoyugi donjo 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 jamos. Wichikuru ite gima wacho modhi nyime kani. Iwa ni ber mondo chiege otelone, omera dhi kode. Osiepa malemne, kaselemone, omera koro kimanyo kama obetie. Ere kama jogo bede, mano jakoyugi modonjo gi lange. Ere kama gibedo, omera wang' sakni. Tapendi, or manade. Maluwore hema. Luwore gini. Maka or aina mane. Or maonge recognition yawa. Koso ken mano be, mano be kisungu. Nang'o? Eh? Nang'o ken arwachi ane bedo piny. Wachi ane gigo. Mano onge dwa e sikul jaduong'. Nyaka iwach gigo. Bane, or maonge recognition, onge ng'ama recognize nikech piny nono. Donge iwinjo? Dhako romo ni osiepna ne wuoyi wadwa we ketri gik mang'eny ji ok romre lwedo gi opogore iwinjo kaliel nikech jaduong'ni apiko nitie kaka wuon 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 kete bora e piero apiko per idhi adhiya dhi adhiya kisedhi to kakoni chiegi noheri malich koneni.